Club mar Muhoroni Youth odok e lig ma piny mar National Super League kata odok ne giwuok amodhi gol achiel kuom achiel gi club mar Posta Rangers e tukgi mogik manomba gi alap ma Muhoroni. Muhoroni ne dwaro points 3 duto gi geno ni club mar Nzoia ne dhi lo club mar Sofapaka e tukgi mogik. E alap ma Dandora Stadium, Sofapaka nolo club mar Nzoia gondi 3-1 ka loch margi miyogi thuolo mar tugo tuka playoff e kindgi gi club ma biro tieko thuolo mar 3 e lig mar NSL. Duoko e pewe ariyogo, duoko Muhoroni e lum bang' bedo e lig maduong' kuom season 2. Club mar Shabana ne chunygi goyo kibikibi mar tony dok e lum, kata kamano ne gilo club mar Murangasil gol 1-0 e alap ma Sebastia Park. We were unlucky last time when we were playing City Stars. We created a lot of chances which we didn't utilize. But today I'm happy that in the first half it was not a good game. But coming back in the second half, I think we played well. And managed to score 2 goals, which made us win 3-1. So for us, we just want to focus again. Next week we'll know our opponents in the playoffs, so that we start